Erokamano Nyawita. Morin nitiere weche motenre kod gimowinjo bed ni nyathi time kinde ma gintiere rusa. Ang'eni sewuothe stage nyamburko, neno ka nyithindo uso sweets, gitimo ohala. Moko kuomgi nyalo yudo ka nigi nyithi kiye. Moko bende oor gi jonyuolgi mondo mi otim ohala ma kama. Wenge ma ikunye mula bende nitiere aliada kod nyatike, nitiere nyithindo madonjo nyaka kuondego mikunye goldi ma gin bende gitimo tijego. Nitiere bende moko bende boda boda, nyate kuondego bende nitiere jogo matiyo gi apikni. Nyithindo donjo nyaka riembo apiko, ipuonje dala ariyo kama to osemake kendo wuok en bende koro riembo. Nitiere kuonde mikunye kuo machalo kaka Kobala Karachuonyo. Nyithindo moko yudo ka kunyo kuo kuondego kae to bende nam dho wedhe kaka machalo nam Lolwe. Nyithindo timo lupo, ikwang'o yiedhi mag jowuoth. Yudo ka gidonjo e weche gi mang'eny. E chirni bende neno ka giwuotho gi gik miuso ka gitimo ohala. Jengo bende yudo ka gikonyo jogi ting'o kuoyo kod simiti. Magi te samoro gitiyo mar konyo familia gi. Ere kuonde ma igore laini mar ng'eyo ni mato koro child labor kata keto nyathi gi tije moko jo bende otimo kae to mato gima koro nyo bed ni nyathi konyo janyuolne keto chiemo e mesa. Bedo nade Kamori? Erokamano kuom penjo no Lydia. Mokwongo nengo wang'e ni nyathi en nyathi, to nengo wang'e gima nyathi onego bed ni timo gi gima nyathi ok onego bed ni timo. Nitiere tije minyamiyo nyathi ma kwang'iyo chike ma Kenya kata Children's Act ok onego bed ni miyo nyathi. Emomiyo wan gi jok miluongo ni gatekeepers kata whistleblowers. Inya yudo ni kata nyathi kaka iwacho ni nyathi dhi mild gold no, gima rach nya timore ne nyathi. And what happens next? Who will be liable? So it is the parents, a parent or a guardian, to know the do's and don'ts to a child. We have to know how to handle our children. We have to know the kind of work to give our children. Child labor is one of the reasons why we sensitize the community. Because you don't nyathi and 10 years old to teach me onego bed ni nyathi ja 20 years old matemo. Koro wantiere gi different stakeholders makonyowa itijegi. Makonyowa, it is a channel. Wantiere gi police, wantiere gi chief, wantiere gi health sectors, wantiere gi the society at large. Koro gine monengo bed ni gikonyowa to report such cases. Seche moko inya yudo ni nyathi adier timo tije mamoko gi mondo kony familia gi. For example, a child-headed household. Yudo ka nyathi min gi notho kata wuon gi notho. Koro chuno ni nyako tim tije moko mondo gijikimu kimaisha. Ng'e kaka gikonyoro, ng'e kaka onyiewo ne owadgi kata nyamin gimoro chiemo godhiambo. Emomiyo wakamin kaka Children Office, we together with our local and national implementing partners, watimo gimiluongo ni referrals and linkages. You refer the child to us, wang'i kaka nyathi ni nyakonyore. Nitiere organizations makonyo nyithindogo. Koro to minimize such kind of cases.